Aquatics oyiero jogo abal 4 mabiro ting'o nying Kenya e piem mar pinje mangima mibago chakre tarik 25 dwe mar 7 nyaka tarik 4 dwe mar 8 higani e piny Singapore. Sara Mose biro piem e kidieny mar mita 50 freestyle e kinde ma Imara Bella Thope biro piem e kidieny 2 mag mita 50 butterfly kod mita 100 butterfly. Steven Degwa biro piem e kidieny mar mita 50 gi 100 butterfly ka Haniel Kuduli biro piem e kidieny mar mita 50 gi 100 mag breaststroke. Jotugo 4 go oyier e riwruok matayo tuke mag abal e pachoka bang' tugo manobagi alap ma Kasarani e giko dira mokalo. I'm happy to be here. The gala has been awesome. We have seen over 500 swimmers, and we have seen meet record being shattered here. We have topmost swimmers, and we thank all the countries and all the clubs that have come. Today's competition was tough, especially we had people from other countries. I'm hoping to represent Kenya in Olympics. I've planned this for more than 3 years, and I want to show people who I am.